Milton Ochieng. Masira mar mach nomuoch e kar dak ma Katani Syokimau kendo wang'o thoth udi otieno ma piny oru godo kawuono. Jodak ma Katani ne onindo oko e koyo ka gitemo simo majno manokelo lal maduong'. Kata kamano, kwan malong'o mar gigo manowang' e masirano nyaka sani pok oyangi. Nonro pod itimo mar fwenyo gino mane nyalo kelo muoch mar mach ma kamano. Mi ni mkaaji wa hapa Katani Villas, ni one of those who have been affected na, but we thank God we've not had injuries. Ni nyumba tu zimechomeka around six of them. Yangu pia imeenda chini. Nilisikia watu wakipiga duru, ndio nikatoka nje nikapata kuna moto. Tumejaribu kuokoa vitu but si zote, kuna zenye tu zimeenda, but tunashukuru Mungu. I can't really tell cause ikianza nilikuwa kwa nyumba, nikapata tu moto imewaka.